Riwruok mar jotije mag mbalariany mag piny owacho pacho ka endi obuogo ni ok gibi donje tich chakre dwe mar 9 higani kapo ni jotend mbalariany ok bi yienegi chiwo pachgi ewi rang'iny kata thuolo mag tich mowinjore chwalgie. E twak mano bag kod riwruoge ka telnegi kod jagoro margi Charles Mukwaya, giwacho ni jotend mbalariany nyocha obago romo kendo duoko piny rang'iny mar tich kata job group maggi. Vice chancellors are engaging in unfair labor practice by sitting alone. They have downgraded. One of the things that they have done, they have downgraded the current job groups that cover employees in our public universities. 2, they have created their own highest job grade, that when they retire from their tour of duty as vice chancellors comes to an end, they come back to the university, but they will occupy a very high, the highest job grade in the university. Whereas for the rest of the staff, they have downgraded their job grades. That is unfair labor practice that we're saying. The new academic year is beginning in September. If this matter is not remedied, we are prepared. When the students come back, we are prepared to sing our usual song. Onge miyo mora mora manowito ngimane ka nyuol e kaunti ma Migori e dwe mar 6 mar higani. Maendi en kaluwore kod ripot manogol kod tend migawo mar thieth e kaunti no. Maendi biro e kinde ma tend migawo mar thieth e kaunti no